Jokanyo mag ODM e kar chung' od bura man Dhiwa e kaunti ma Homa Bay okone kuku mar duond burano mondo okuong olos ng'ur moko manobede listi manoting'o nyinge jotend duond burano e kor gwenge e yiero ma kor gwenge manotim kapok oluong romo mar kuku mar duond burano kata the National Delegates Conference kotelnegi kod patron mar ODM e kar chung' od burano ma bende en jaod bura man Dhiwa Martin Owino gikoni ng'ur manogol e gwenge moko ahinya to ewi listi mag jotend ODM e kor gwenge nyaka losi ka tend ODM dwani mondo mi omed bedo motegno e kor gwenge kono. Romo margi e kar chung' od bura man Dhiwa kanyo ne gikoni bende gisiro lwedo twak e kind ODM gi duond bura mar UDA motelo ne yiero mar 2027 mana kaka ne kuku mar ODM kotelnegi kod Ogai Oburu Oginga ne osekelo. Gikone jotelo mopogore opogore mondo oket maino margi e tego ODM. John Dhiwa Party Branch ne en list manondik Homa Bay nikech delegates nobedo Dhiwa over 600 delegates moyierore. Gidhi gikawo list na magi edit magi tero jogegi. Ok wanyal strengthen the party kama go kolosi. Koro wayiere gi all officials manoyier ka ni party leadership mondo correct gino immediately. Chama mar ODM Raila Odinga osechandorego kendo osegike kiwango makata kanyo weye to nyo weyo chama man gi structure. Adwa wacho ni wagike kiwango ma ng'ato ka ng'ato nyaka ful ka kochung'. Sani nitiere ji mang'eny madhi chabla kawacho weche chama to ok ging'eyo structure mar chama kaka nolosi. An wang bang Oburu kendo ge Eda ka family ma jo Odinga gine wege chama ka Oburu se wuoyo to Dhiwa ka Martin ma wuoyo. Honorable Martin Owino MP man Dhiwa ene mu wuoyo lo chama to na wuoro ka ng'ato nono nyalo aka moro kochako bruko wacho ni ene modwa rudo chama man Dhiwa. Chenro mar gero kendo udi ne jodak ma Chesongoch mane masira mar sienyruok